Go kawuono nyakwar Mgajwang', wadwa ni wawuoye e wi kee mane chiemo e piny Luo. Jaluo kaka ing'eyo ne en jalno endo mane oluoro kech. Omiyo jaluo ne tiyo matek kokadho kuom yore mag lupo. Ka koro sani wan e dho wath kaendi, king'iyo dier ng'eya kata batha kaendi, inya neno yiedhi mopogore opogore ka nitiere ka. Manyiso ni jaluo chakre chon e higni machon ka, ne en ng'ama ne jalupo kendo bende ne ojapur. Ma e magi e yore ma joluo ne manyo godo mwandu mekgi, kata magi e yore ma joluo ne manyo godo mwandu mekgi, kata ne manyo godo chiembgi. Omiyo jaluo ne tiyo matek mar mondo mi kik kech gore kuome. To ka kech nobiro ma nogore kuom jaluo, nikech jaluo ne en ng'ama noluoro kech, nochako kejno nying. Ma emomiyo wadwa ni wawuo kuom keye mopogore opogore mane ochamo ji e piny Luo ka, iluongo ni kech maliyo ka dhano. Moko kuomgi kata joluo nochako nyaka nyithindgi nying mag keye mane chiemo goendo kaka achiel kuom yore mane gibiro parogo keye goendo e higni moko mabiro ne gichako nyithindgi keye goendo. Kapok wachadonjo e weche mag keye, Jaduong' Nyang'wara, adwa ni ilernwa mathin nikech koro wan e dho wath mar meli ma Kendu Bay ka. Adwa ni ikuong imiye mana jo winjo mekwa to gi joma nenowa e tipo mar telebisen sani Ramogi TV kaendi, ing'isgie ni to ere kaka Kendu Bay noyudo nying mare mar Kendu Bay ni? Erokamano. O, jaduong' Rabala, o, Kindu kama wantie kani, Kindu ne ok luong ni Kindu. Kindu niluongo ni kind got. Ee, mano e nying mane nitie kuom Kindu. Ne, ne en kind got. Ne en kind got. Ee, to ne nitie Jaarabu manobiro Kindu ka manokelo din mar Kindu Muslim e higa 1902. Niluonge ni Nasoro Jaarabu. Koro Nasoro Jaarabu no kanobiro ka, to Nasoro Jaarabu no em ng'ama nokwongo otedo gimiluongo ni kitumbwa. Koro kane ji biro ka, koro ji owe nying mar kind got, ji wacho ni wadhi Kindu Kanasoro. Emomiyo iluongo ni Kindu Kanasoro nyaka chil kawuono. Nasoro ne en Jaarabu, to en ema nokelo din mar Muslim. Koro en ema nochako Kindu Bay ka, momiyo iluongo ni Kindu. O mang'iso niya, Yeah. ng'ani ne en Jaarabu to niluonge ni Nasur. Niluongo ni Nasur. E, Nasur to jaluo koro ne winjo ni Nyasoro. Eh, giluongo ni Nyasoro. E, to en Nasur mar nying jo-Arabu, Nying jo-Arabu. nying jo-Islam. Yeah. To koro jogi to ne winje ni joluo to ne winje ni ma Nyasoro. Joluo koro luonge ni Nyasoro. Kato gichake ni Kindu Bay ka Nyasoro. Koro iluongo ni Kindu ka Nyasoro. Eh, to ne en Kindu ka Nasur. Ka Nusu, eh, Nasur. Eh. Nasur Jaarabu ema nochako Kindu Bay ka. Nobiro ka higa mar ariyo. To kendo ka nobiro ka, nobiro kod moto dhoot. To nogowe e dho wath miluongo ni Maguti kacha cha. Ka dho wadhni pok ochakore. Ne wan kod dho wath miluongo ni Maguti. Kotieno Maguti. Kotieno Maguti kacha. Kendo sama nogowo kanyono, noyudo ka ruoth mane rito piny Karachuonyo ka, mane wasungu oketo e higa 1903, niluongo ni Orinda wuod Were. To kendo Karachuonyo ka ne wan kod jaduong' Ragwar, mane iluongo ni Osumba Simba ma Jakotieno. Ya. Mago e joma nochako Kindu komiyo koro Kindu iluongo ni Kindu, ne iluongo ni Kind Got. Ne Kind Got. Eh, ne en Kind Koro Got. nying mar Kindu Yeah. ne en Kind Got. Ne en Kind Got. Eh, koro emocha odhi ong'ad ni Kindu. Koro odhi ong'ade ni koro en Kindu. To niluonge ni Kind Got. Eh, Kind Got. Kamano. Oh, Kind Got. Kamano Rabala. Koro mae kama ne koro Kindu be yudo godo nying. Koro mae kama koro Kindu yudo godo nying. Eh. Koro gima koro kelo bei, to koro gowo ma koro, koro yiedhi gogo ka, kama wabede kani, ma koro meli biro gowo, koro emomiyo iluongo ni Kindu Bay, yani kama koro igoye bei. Etie e meaning mar Kindu Bay. Ya. Koro kama yiedhi gowe iluongo ni bei. Iluongo ni kar bei, tiende ni meli obiro gi chiemo, jowero bobiro ka, koro mine mineno wan gi dho wath kagi. Donge ineno ka gibiro gigo bei ka? Emomiyo iluongo ka ni Kindu Bay. To ok ine kata bende kuom kata ka dho kisungu Yes. mar jo wagunda ni Yeah. bende kama dho gowe kama yiedhi gowe iluongo ni bei. Iluongo ni bei, tiende ni en kama igoye bei. Ya, ng'ato okelo gire, ng'ato obokele koro igo bech gini. Kamano jaduong'. Kato koro odhi onyuolo Kindu Koro odhi Bay. onyuolo Kindu Bay. Mana kaka iwinjo nyakwar Ramogi Ajwang', Kindu Bay chon ne iluonge ni Kanyasoro. To kaka ne nying ni obiro mana kaka iwinjo, Jaarabu moro nobiro ka, kama ineno koro wantiere ni endi. Jaarabu moro nobiro ka mogowo gi mutubot ka. Koro ka nogowo gi mutubot, Jaarabu ni niluonge ni Nasur. Ma en nying jo-Islam, en nying Warabu, Nasur. Koro jaluo to kane winje, to ne winje ni Nyasoro. Koro en mana ka nobiro ka, to ne odhi ogero, oketo duka ne moro ka. Koro nomiyo kwongo chon niluongo kae ni duka Kanyasoro, tiende ni duka Kanyasur, Kanasur. Koro ji noluonge ni, oluonge ni duka Kanyasoro. Mana kaka jaluo ne winje. Koro nyingni nodhi nyime ni iluongo ni wadhi duka Kanyasoro, wadhi duka Kanyasoro, kato kaendi nikech ne en kama ne nie kind got. Koro nochake ni ne en kind got. Koro ema nokelo wach mar nodog olok nyingno ni Kindu. Kato bei to koro ne biro nikech kaendi ne en kama ne yiedhi gowe, to kendo kaendi kane yiedhi gowe to kelo rech, to bende bei be nigo ka nikech adier ji ne ng'iewo kata rech kaendi kachalo kama gigo bei kachalo kamano. Koro nodhi omiyo odog oloke ni kare kane en kind got to kare koro obed Kindu Bei. Ma ema ne kelo nying mar Kindu Bei momiyo iluonge godo nyaka sani. To nying mar Nyasoro cha to ne obiro koa kuom nying ja-Arabu mane okwongo biro ka tik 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 mane iluongo ni Nasur. Koro joluo ne winje ni Nyasoro. Kane ogero dukane to ji koro luonge ni duka ka Nyasoro. Koro mae kaka nyinge gi nobiro ma koro sani waluonge ni Kindu Bei nyaka gi e seche gendi. Mano e kaka sigand Kindu Bei nobedo. Mathoth wabiro kelonu e chenrowa mamoko mwabiro bedo godo odiechienge mamoko. To kawuono wadwa ni wawuo kuom keye mane chiemo e piny Luo. Ema wadwa ni wawuo e wigi. Ma to ne wangeko ne wangeka mana mar miyi siso kata mar miyi miluma. Chieng' moro wabiro keloni sigana niendi gi kukune gi tiende kaka obedo odiechieng' machielo. Kawuono wadwa ni wawuoye kuom keye mane chiemo e piny Luo. Mana kaka asenyisi, jaluo noluoro kech, to wach mane omiyo oluoro kech niendi ne miyo otiyo matek mondo kik kech gore kuome. Ahere gima ne jaluo timo, jaluo ne lupo mondo oyud godo chiemo. Jaluo ne puro matek mondo mi oyud godo chiemo. To ka kech dipo ni nomonje ma kech nobiro, jaluo ne chako kech ka kech manogore kuome nochako nying. Emomiyo wan gi keye manochak nyinge mopogore opogore. To nying keye gi bende gichako nyaka nyithigi kaka yor rapar ma gibiro paro godo keye mane ogore kuomgi endo e higni moko mabiro. Wachako gi keye mane nitie otimore e piny Luo kata keye mane odonjo e piny Luo. Erokamano. Miswa moko kuomgi kata achiel kuomgi. Kwase mana kaka iwachono, ng'ama iluongo ni jaluo ne en ng'ama tiyo matek. Ma ka dipo ni gimoro nobiro machalo kaka kech, to ne buogogi. Kendo nitie keye moko ka ne buogo joluo ni jaluo ne en ng'ama tiyo matek, ng'ama ne tiyo gi lwete, jaluo ne puro, jaluo ne ng'ama ratego ma kanochano gimoro ke jaluo ne en ng'ama ne japith. Koro nitie gik moko manotimore ma gikone omiyo keye moko koro ne biro ma koro ne chuno ni jaluo nyaka chak keyego nying. Koro e thuru e piny Luo Nyanza ka, kech maduong' manokwongo chiemo mane kwerewa okwongo neno niluongo ni Keopande. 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 Misungu nobiro, ka misungu biro ma koro misungu ochako kawo loch e thurwa ka, ma koro misungu odonjo e thurwa ka. Ka gibiro ka, misungu nobiro ka higa 1991 ka gituch gi sori. Ne gikwongo gigowo e got miluongo ni God Aluru. Kato machielo moko be ochako ringo dhi e got miluongo ni Kiwa Island. Kato machielo bomuomo to biro sori. Koro mano emomiyo ni sori, tiende wasungu nosore gi e kama ne wasungu osore go ka gidonjo e piny Kenya ka. Ema koro imiyo nying kacha cha nying ni Sori. Kech misungu nosore gi kanyo kabiro. Osore gi kanyo kobiro to gidonjo e God Aluru. To machielo odhi Kiwa Island gweng' Kanyabudho Gudo Mbari. To machielo mobiro ka. Koro emomiyo iluongo Sori ni Sori nikech wasungu nosore gi kanyo ka gibiro ka. Koro ka gibiro ka to gichako wuoth ka gibiro gidonjo kama oluoro Rapedhi. Koro ka gidonjo Rapedhi to ema giwuotho mos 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 nyaka gichopo e pinyni. Koro ka gibiro to misungu nobiro kod chikegi. Gibiro kod gimiluongo ni opande nikech kwerewa gi nokia gimiluongo ni opande. Ne nitie kipande moro mane iliero e ng'ut. Koro chik noketo ni koyudi kionge kipande mokelo gine to wasungu ne maki kendo in ng'ama nitweyo. Koro sama gino timore ema kech nowuok e piny ma koro giminyalo cham onge. Koro ma emomiyo kwerewa gi nochako kejno ni ke opande. Koro ne en ke opande nikech keyni nobiro e ndalo ma misungu okelo opande mane iliero e ng'ut. Opande miliero e ng'ut. Ma kane oyud kok iliero kipande to in ma ng'ama imako. Kamano. Mano emomiyo nochak kejno ni ke opande. Koro nyithindo mane odhi onyuol e higni go nochako opande. Koro nyathi moro amora obed nyako obed wuoyi mochako nikech joluo ne chako gimoro ne chako gimoro e sama gimoro otimore. Koro ndalono nyithindo mane onyuol nyithindo mane onyuol koro nichako pande. Nichako pande. E opande. Nichako pande nikech otimo onyuol e ndalo ma wach opande pek. Kata na mwalo Gendia ka wabedo kaendi gi Meja Opande mane jalweny mang'ongo ahinya. Meja Opande obedo ka ma bende obedo jamadar mang'ongo ahinya e piny Luo e bad migawo mochung' ne weche mar lweny ma piny Kenya kaendi. Ma Amalo Gendia ka. Mago joma nonyuol e higni go. Eto ok onyuol e higano, eto ochake ng'ama nochake opande cha. Nochak ng'ama nochako opande cha. Kato kendo gima bende ing'ere Kwasi. Joluo ne chako ka ng'ato tho kawuono to ok dwa jaluo ne ok dwa ni nying ng'ato olal e anyuola. Konyuol ng'at machielo tichako ichako achaka nyingno. Emomiyo kata mana opande no nochake ma nying kwaro moro manochako opande. Ochake opande manochak kwaro, nying manomi kwaro moro manonyuol ndalo mane opande obiro. Kamano mondo nying mar opande no kik lal e anyuola. Kamano. Kech machielo? Kech machielo ochiemo kane wasungu biro ka ma koro lweny owuok Uingereza gi Jerman. Imako jo higa chakre 18 gi 25 itere lweny gi thuon. Ndalo Hitler gini. Hitler gini. Koro higa 1914 lweny nowuok Uingereza gi Jerman. Koro mak ji otere lweny. To sama nomak ji otere lweny, ni wasungu keto askeche mako dhok tero idhi yang' ni joma nie lweny. Koro dhok nocham e piny kama dhok norumo te. Ma koro gima ji chamo onge. Koro kogik higa 1918 lweny orumo. Ka gibiro ka, kech owuok e thurwa ka kech miluongo ni ke piende. Higa mar 1919. Kech miluongo ni ke piende, ma piene mane bude ma ji chamo. Mano bita mar ariyo mar piny mangima. Mano bita mokwongo. Mano bita mokwongo mar piny mangima. E bita mokwongo. Ma lweny orumo e higa 1918. Koro kech obiro e piny ka kech miluongo ni ke piende. Pien dhok mano yang' modong' ka ema koro ibudo emichamo. Koro mano kech mar ariyo ni iluongo ni ke piende. Kamano. Nyakwar Mgajwang', ke piende nobiro nade? Ke piende ne okel kod lweny manobedo. Lweny mokwongo manobedo e bwo piny mangima, dho kisungu luongo ni First World War. En lweny manobedo maduong' ahinya e bwo piny mangima. Koro rowere mane wuok kata mana e piny Luo kaendi, mane nigi muya mane obet otegno mongirore maber, ne imako dhi e lweny gi thuon. Iwinjo ni dong' niwinjo samoro ni kwaru moro nomak nodhi e bita. Samoro iwinjo ni wuonu moro nomak nodhi e bita. Bita machon cha, ndalo cha. Ne imako ji gi thuon kitere lweny ni endi mondo gidhi gigore e lweny kucho chonde. Koro nikech rowere mane nigi muya manyalo puro tiyo tije moko manyalo kelo chiemo nomako dhi e bita. Koro kech ne biro nikech ang'o? Jamni mane odong' mane ji nigodo e miere, ji ne koro chamogi, inego tichamo nikech koro kech nitie, inego tichamo, inego tichamo. Ma dhok nocham morumo te. Bang' maendi koro gima ne ji nyalo chamo ne onge, ne koro piende mag dhok mane onego cham ka. Piene mana mar dhiang' mane odong' ni, ema koro ji ne budo, kibudo to koro piene miliro mathin kaendi utedo uchamo. Piene muliro mathin ka utedo uchamo nikech ma kech koro ne nitiere. Koro kejni endi ne jaluo odhi ochake nying ni ke piende. To en kech manobiro higa mane? En kech manobiro e higa mar 1918. Mano bang' lweny maduong' mar bwo piny mangima mane iluongo ni bita chande manogore e higni go endo, dho kisungu luonge ni First World War. Mano ema nokelo wach mar kech mane joluo nochako ni ke piende. Be nitie nyithindo manochak nyingegi? Ke piende ka to nok ochak nyithindo nikech koro kaka ne chak ng'ato pien. Kaka chak ng'ato pien ne tek. Koro ne tek. Koro ne ka jodongo bedo e duol, koro ji ngero ngera ni omera dendi tek ka del pien. Koro ne koro nobedo kaka ngera moro ma ji ngerore ga ngera. To nying ng'ama nochake higa no ne onge. To nok ochake. Nikech aparo ni joluo joka ne neno ka gima ne ok en gi mit moro ma diluongo dhano ma modak e piny. Kamano. Kech mar adek. Kech mar adek ne en ke ongere. Oganda mar Luo, joluo ne puro bel. Joluo ne ok ong'eyo gima iluongo ni bando, bando ne iluongo ni jamwa. Koro joluo ne puro bel gi kal, gi gik matindo tindo tindo e chiemb joluo mane joluo odak go. Koro kane kech obiro e piny, to kech obiro e piny kaeto ema bando miluongo ni nyamula. Koro bando miluongo ni nyamula no obire, iluongo ni ongere. Bando mono obiro ka bando nyamula, koro iluongo ni kongere. Koro en bende obiro ka higa 1924. En be ochake ji. Nitie joma onyuol e Kiongere. Ma kata kichiko iti kata gwini kacha, kata ma gweng'wa kod. Nitie. Kamano. Kejno chiemo e thurwa ka higa 1924. Ochake ji. Mano bende kech. En moluwo bang' ke piende. Koro ke ongere ni endi mane koro bando ma nyamula bire. Ma bando ma nyamula ni makwani koro bire. Nikech ji nokiaye to kech omiyo koro biro ji oneno. Okele. Ki joluo chon ne puro mana bel gi kal. Gi kal mane ging'eyo. Gi ng'ur. To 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 to, to oduma ma koro kama chopo oduma ne onge. Oduma ne giluongo ni jamwan. Oduma ne jamwan kech ok en ne ok en girwa. Ne ok en gimwanwa. Wasunge mane okele. En wasunge mokele. Koro gichake ne jamwan. Eh, koro wasungu okele oromo nego ji ka koro kech chamo ji ma koro wasungu okele. Eh, en ok en marwa ma joluo. Kamano. Koro mane okelo kech ongere ni. Koro mokelo ongere. Ehe. Kamano. Ma ongere ni ne en nying oduma ni. En oduma. Eh, ongere en oduma. Eh, iluongo ni ongere. Ne en nyamula. Ne en nyamula. Eh, kiongere. Kata sa iluongo ni nyamula mar ongere. Mar ongere. Eh. Mane mokelo wach. Ema nokelo wachni. Kech machielo. Kech machielo en kech miluongo ni kiaseno. Kiaseno. Eh, ndalo machon ne nitie dede moro maralum. Dede ni kane kinde opur ma higa ochopo ma idwa pur ma ji osechako pur. To ne gipur to gibiro ma oboke ma gidonje gichwado ite ma gitiek te. Kata obed mana cham. Ne gichamo ma cham dong' lela. Niluongo ni aseno. Iwinja? Koro en bende ochiemo ka higa 1926. Eh. Ma en be ochake nitie joma ochako aseno. Eh. Koso Rabala pok iwinjo joma ochako Aseno asewinjo mang'eny mang'eny kata moko be ang'eyo. Mano kech manobiro kane dede chamo piny. Eh, dede miluongo ni det aseno. Nochwado piny motieko te, ma cham manopur nodhi molal te ma onge gima ne ji oa gikeyo. Koro emomiyo nochake ni en kech aseno. Ke aseno. Yeah. Modhi ochak nyaka nyithindo. Modhi ochak nyaka nyithindo. Pastor Koramga Joma kaka iwinjo endo kech machielo ne en ke aseno ma bende iwinjo ni ne en dede. Nobiro mochamo piny. Dede no ne obiro mochamo piny te motieko mokelo kech maduong' ma pok ne kone nyaka nene. Cham nochamo e puothe te motieko. Ma piny Luo nodong' maonge kod cham. Kaka ne dhano nyalo timo koro ne onge. Omiyo jaluo nochako kejno ni kej aseno. Bang' maendi, jaluo nok ogigi kanyo. Nodhi nyime mochako nyaka nyithindo mane joluo ne nyuolo. Mana kaka ne waseng'isi ni joluo ne chako nyithindo ma ginyuolo gik mane timore e kinde no endo. Ne gidhi ma gichako nyithindo nying mar aseno niendi. Koro kiwinjo ng'ama iluongo ni aseno, to samoro nya bedo ni ne en ng'ama nonyuol ndalo kejno endo, to kok kamano, to en ng'ama nochak kwargi moro mane onyuol e kinde kejno endo. Mano e kaka joluo ne chako nyithindo nying. Mano kech machielo. Machielo ma manotimore e piny Luo. Oh, Rabala, kech manochiemo e piny Luo ka ne ng'eny. Kech moro be norawo to ok ochiemo ahinya, niluongo ni Kenyawade. Kenyawade. Eh, ne nitie dede moro maduong'. En dede manohingo dede gi duong' te. To ne en dede ma karingo kama to en dede ma ka oringo kama to okwar. En bende noomo nochamo piny, to odhi ochamo piny to Nyasaye odhi okonyo ji. Ne ok odhi obedo kech malich ahinya. To en bende iluongo ni Kenyawade. Ma en be nitie joma nochake. Ochiemo te to ok odhi ochiemo ahinya, orguyo oa. Ka cham pok orumo e piny. Mano otimore higa 1930. Higa 1930. Gi 30. Ehe. Eh, ema dede nochiemo. Ema Kenyawade nogine. Iluongo ni Kenyawade. Kenyawade. Yeah. Ma koro kata nyithindo mane onyuol e kinde no endo, no, ema nichako nyawade gi. Ochak Nyawade. Nyawade ng'eny kata gweng'wa Nyawade nitie. Iwinjo ng'ama chak Nyawade? Ochake Kenyawade mar dede manochiemo higa 1930. Ochiemo to en ok odonjo ahinya. Eh, ok odonjo ahinya. Nitie manodonjo saidi, to eto ne ok odonjo ahinya. Koro nyithindo manonyuol e ndalono, gi gima notimo e ndalono, nichako kejno nikech ne en gima none motimo e ndalo mar kwerewa gi deyewa. Kamano. Wadhi nyime gi kech. Yes. Eh, kech machielo. Kech machielo ma koro to chiemo koro asika ahinya. Iluongo ni Kenyangweso. Kenyangweso. Eh, dong chiro moro iwinjo kochia iluongo ni Nyangweso. Nyangweso. Eh, mano e chiro mane ochak Nyangweso. Ochake ka chiro ka Nyangweso chamo piny. Mano otimore higa 1933. Ema chiro ma Nyangweso ochakore. En ochake Nyangweso mane be chamo piny. Kendo Nyangweso no ochake chiro to kendo dhano bende ochak nitie joma be ochak Kenyangweso. Gweng'wa sama ijowuoyo kwe tata e dalawa. Yeah. Kata dalawa kama onyuola dalawa. Wan gi wuora kwara miluongo ni Nyangweso. Kwara miluongo ni Nyangweso. Kamano. Mago joma onyuol e kejno. Monyuol e kejno. Eh, 1933. Kamano. Higa mar 1933. Gi 33. Eh, mano ema higa ma Nyangweso chiemo e thurwa ka. Eh, koro nitie kaka ne chake, ichake dhano to chiro be chake momiyo chiro ma Nyangweso iluongo ni Nyangweso nyaka chil kawuono. Kamano. Iwinjo nyakwara Mgajwang'? En niya, Kenyangweso nochiemo higa mar 1933. Ochiemo e piny Luo kaendi. To iwacho ni nyithindo bende nitie manochaki Nyangweso manonyuol e higni go. To kata ka dipo ni nyathi mochaki ni nok onyuol e higa no endo, to samoro wuon gi kata kwargi moro mochake nonyuol e higa no endo koro odhi omiye nying no bang' ka tho kwargi kata tho wuon gi odhi omiye nying no endo. Koro inyalo chake nying machalo kamano endo kokawo kuom nying kwargi kata nying wuon gi. Samoro wuon gi ni ema nonyuole e keny Nyangweso, samoro kwar gi ni ema onyuole e keny Nyangweso, kata en koro en to koro ochake achaka. Koro kiwinjo ng'ama oluong iluongo ni Nyangweso, tiende ni en ng'ama ochak ng'ama nonyuol e keny Nyangweso, kata en owuon ema nonyuole e keny Nyangweso. Kech machielo e piny Luo. O kech machielo mochako chiemo, kech anyisi ni kech manochamo jaluo kaachiel kod piny Kenya ne ng'eny. Ne wan kod kech moro machielo mane iluongo ni kech Kamajwala. Kech Kamajwala. Donge iwinje? Awinje. Ndalono jathum mar Kendo ento koro nyinge Eh. duong' ema lokete mosechiemo. Kamano. Kech Kamajwala. Kech Kamajwala. Eh, kendo koro sani kata mana e piny Luo olokore ngelo. Kamano. Eh, ing'isi ni in ilokori kech Kamajwala ma ma, ma in, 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 in ichiemo in ichiemo ma, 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 ma ok iyieng'. Kamano. Ilokori kech Kamajwala. Kech Kamajwala. Joluo ogo ngero. Ogo ingero. Eh. Kech Kamajwala ne gimomiyo niluongo ni kech Kamajwala. Ne en kech mane jaduong' miluongo ni Otuma wuon Ogolo ma ja Kasipul. Mane higa mane Otuma goye thum higa 1935. To ndalono kech Kamajwala ne kech nomako nyaka jamni dhok ne tho. Iwinjo? Dhok ne tho. Ma jaluo jowagi kata dhiang' ing'e ni jaluo kata chiaye mane otho jaluo ne ok witi ni, ni bambe iketo tuo. Koro niluongo ni kech Kamajwala nikech omiyo nyaka dhok motho koro koro ibambo ibambo. Koro mae gima kelo gimoro ni kech Kamajwala. Yalo obedo kech malich, kech ma ji ywa kech ma ji mako e chonggi. Kendo en kech ma jamni ne nur, jamni gore piny, gimoro amora gore piny nikech kech kech omake, ne en kech. To kendo kejno en kech maber kendo ne en kech sana sana kejno en kech motem ywaye nyiri machon mane iywayo mane igeng'o nigi moko mane igeng'o nigi kendo e chiro koa mielo thum. Mane kech motem ywaye e mine kabisa emomiyo iluongo ni kech Kamajwala. Otem make mon mane imako mane imako ne ji dhi to geng'e yo rito kata koa rego kata koa e thum kata koa e chiro. Ang'o mi ji ne mako mon e kindeno? Mane madine mi ndalo kejni ema koro ji ne make mon ahinya ni. Jaluo machon ne nyiso kit nyadhi mar gin go. Onge nyako mane yie ni chaka chaka wuothe kamano nikech jaluo no ng'ama nohero lweny. Sama ne imako lweny ne nyaka jo jo kachuo nyako marwa nyako gi jothurgi nyako ji gore. Joluo nohero nyadhi mar dhawo mar amen mar goruok. Iwinjo? Ma kata dhiang' oseter monego koro nyako gony. Ok nyal gonye wang' uyomba yomba kode mana kamano. Ka ji osegore Mana ka ji osegore. Iwinjo? Koro mae emomiyo ne jaluo nya jaluo kamili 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 ne en nyako mane isero ne igamo to kendo kosegame oseng'i malong'o ni mae nyako miro dhi to kapod oywa wiye ni ok odwa biro koro ne chuno ko nyaka ywaye. Kamano. Koro ma kech Kamajwala. Ma iluongo ni kech Kamajwala. Koro en kech mane o dhok dhok ne tho Dhok tho to koro dhok kosegine to gin gi kiyang'o to koro ibambo abamba pien ibambo pien kamano. Ibambo gi. Mondo mi koro dhano obi oyo koro ring ring'o motwo ni ma koro ji biro chamo. Ni kosebamb gi osebamb gi tinyanyo gi gi kidi kwase ka timwoyo gi to ka gisetuo ma gilok rachar to idhi iketo gi e dak. Koro gin ema ndalo ma kech owuok ma koro kech chiemo ni idhi igolo kata na ariyo to idhi ikete kendo ichamo tiole chak. Koro en chiemo mobedo kanyo. Koro ne giwacho ni ma kech Kamajwala ma kwarito ni moro gine wabiro bedo gi problem. Koro emomiyo ne gikano ring'o go ei dak. Mano kech Kamajwala. Nyakwar Mgajwang' iwinjo kuma dholuo mar kech Kamajwala noaye. En ni ne en kech mane ochiemo mane e kinde no endo dholuo piny luo notho ka gima rumo. Kane gisetho to kech jaluo ne ok, ok, ne ok en jalno endo ma gombo mar mondo mi owit ring'o. Kane dhere otho to ne oneno ni kare gima nyaka tim dhogi nyaka bambgi aliya mondo oketgi gituo kanyo endo kato koro ibiro bedo ka igolo ring'o ing'ado ring'o mathin mathin to ji chiemo ing'ado ring'o mathin to ji chiemo nikech daluo noko mor ahinya gi wito chiemo ni kawo ring'o kata ni dhiang' nikech dhiang' otho kende tikawo iwito koro ne gibambo gi to giketo gi kanyo kaka chiemo mae ema ne kelo nying mar kech Kamajwala machielo O kech machielo o wan kod kech miluongo ni panyako. Kech panyako. Panyako donge iwinjo? Panyako awinjo, nitie joma ochak panyako, kata na gweng'wa nitie. Erokamano. Ne nitie kech miluongo ni ke panyako. En bende imake ji chakre jo higa 18 nyaka 25 itero ji e lweny. To sama imako ji ni, titero ka kech chiemo. Mano lweny mar bita cha. Mano koro lweny mar ariyo. Mar ariyo. Ma lweny mar ariyo. Mano lweny mar ariyo. Lweny mokwongo oserumo. Koro wan e lweny miluongo ni panyako. En otimore higa 1939. En bende kech moro chiemo kanyo, kech miluongo ni panyako. En kech ma ji odenyo, ma ji siro machongegi. Ji siro asira chongegi. Nikech piny odong' nono. Ji imako, piny bomako ji ka, kech be koro ka chiemo. Gima chamo e piny otimo nade? Onge. Onge. Kamano. Kech panyako apani winjo tiende nyakwar Ramogi Ajwang' en kech manobiro e bita mar ariyo. Dho kisungu luongo ni Second World War. Mano e kama kech panyako nobire e piny Luo kaendi. Adwa ni koro watieko nikech sa koro mawa wang'wa. Koro ok wabi lero kech, kwan akwana kech mamoko modong'go. Mane gi mane gi mane gi mane, koro watieko. Erokamano. Kech ma koro odong' ka en mana tok ka mago osetimore. Ka koro Kenya yudo uhuru, jo Kenya nopuro ma chiemo ne ng'eny e piny. To kane jo Kenya yudo uhuru to koth nobiro ka niluongo ni kodh uhuru. Kodh uhuru ne momiyo kata namni namni ne, ne, namni ne tin ne chalo mana aora. Kodh uhuru ne momiyo nam obedo kaka bedo ni. Koro ne okelo kech mokecho kech kodh kejo uhuru. Iluongo ni kejo uhuru. Cham pi oywe cham odhi go mwalo te. Ma ji odong' nono kaka ji chak onge. Koro en be niluonge ni ke uhuru ma jo Kenya koro yudo godo uhuru 1963. Kaeto kech machielo mochako biro ka ne kech miluongo ni gorogoro. Ke gorogoro. Kogorogoro. Koro kwan kaka ke gorogoro kata mane? Kwa e ke gorogoro. To kech moro ochako biro ka ma koro okele bando miluongo ni bando mano onding'. Ke onding'. Ke onding' obiro ka. Kaeto ne wan kod kech miluongo ni log dichiel. Log dichiel. Kichiemo sa abiriyo to otieno wang' ok ichiem. Kato machielo. Kaeto kech moro machielo ochako biro ni ting' badi malo. Ting' badi malo. Kaeto moro obiro ni kibirito olwar e pi. Kibirito olwar e pi. Machielo bobiro ni we chung' na dhoot piny romre. Moro bobiro ni janeko lawa. Janeko lawa. Iwinjo rateng'? Janeko lawa to kendo awinjo. Ochiemo kata e gweng'wa. Ochiemo kata e gweng'wa nyagowa ka ochieme. Moro bobiro, moro, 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 moro bobiro, moro bobiro ka. Gibiro mang'eny. Moro bobiro ni alufu tang'o. Alufu tang'o. Kata ni amiyi meru. Amiyi meru. Amiyi meru donge bi winjo. Koro magi to kema kono ochiemo thurwa ka. Koro moro bende odwa chiemo sama koro ne jatelo ma Ruto ni e piny. Ma be ne giomo ka gima gikinyo go jatelo ni. Ni Ruto chung' na e dhoot. Koro en kech. Mago gi kech te mosebiro. Mago kech duto te mane osechaki. Bas mana kaka jakwar Ramogi Ajwang' ok tang' okwan gi mwatiekgi en ni kech nochiemo e piny Luo kendo jaluo ne miyo kech nying mana kaka iwinjo noendo. Mano be ema kelowa e giko kata tinda mar chenro marwa mar 111 odhiambo ma kawuono niendi. Kaka pile mane kelonu chenro niendi an James Abala Nyalo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. Watude kendo joma manyien mochako bedo kod chenro machal kod maendi. Ne wan kaendi kod jaduong' Elijah Molo Nyang'wara. Wuod Kogweno Riang'. British. Oritu masadi. Erokamano. Naivas Kikwetu Fiesta. Nakuru ni kwetu, Limuru ni kwetu, Ruaraka ni kwetu, Naivas ni yetu. Oyo, oyo, oyo. Naivas saves you money.